Leni sugar directors mag sugar board gi office mar sugar directorate biro chiwo update bang dweche adek ka dweche adek ni waneno ka nitiere rem ndio to ka en rem to ng'ama onego kel sukari. Achiel kuom gima osehinyowa ne miyo millers thuolo mondo kel sukari kar mondo koro gi concentrate e wach mar puro niang' to girego niang' to gi concentrate ang'owa e wach mar kilo sukari moa oko. So Sure Act orient fence oketo chik matek mondo ikel sukari ma donje piny Kenya ka nyaka bed ni nitiere nok ma sukari kidhi kele. So mana achiel kuom kony mwakelogo. Namba 2 en ni joma madho sukari nengo biro bedo well stabilized nikech jotich bende. Awacho ni sukari nok ni jopur niang' kende, jopur niang' mopuro niang'go bende nyiewe eka pesa no revolve. Sirkal bende yudi osuru maran go dang'owa piny. Awacho ni sekta mar niang' ondiko ji Joyce dhano maromo 5 million kochakore ng'ama doyo, ng'ama beto niang', drepe mag tingni mineno kanyo goendo, jok mapango niang', so ondiko ji mang'eny ma bei gi podi dhi wuok maber to kendo gimbende ka gichiwo gokinyi drep tinga yudo tinga monyalo riembo. Then pesa be koro nitie ma di konyowa reduce kethruok mag tingni nikech nderni wabe awacho ni county government osebedo ka kawo pesa moro miluongo ni cess. So kama wadhi e Sugar Act ni nyaka pesa ma cess no koro dhi bedo regulated mondo losa subcommittee ma pesa ma japur chiwo cha to gi pesa infrastructure ma wuok e levy cha bende koriwgi tikelo equipment to nderni dhi losore. So anyalo wacho ni odhi kelo gimiluongo ni order and sanity in the industry. Atiang adiera ang'o makelo ga nok mar sukari?